Warwako kendo kapok odonjo weche mag tuke ni od bura puodho nyinge 7 mochwal negi gi duol mane dayo dho jogo manowal kaka jakom kod commissioners mag duol matayo yiere pacho kata IEBC. Nyinge go manopuodhi gin Erastus Ndung'e Thekon kaka jakom duol no, Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kod Fahima Arafat Abdalla. Duto no puodhi kaka commissioners mag duol no. Kata kamano, doho noseng'ado ni apisas go ok nyal chamo muma kendo ok nyal ket nyinggi gi gazet mar piny owacho nyaka tiek winj ng'ur manochwal e doho no kakwedo welo mag jogo kaluwore ni ne ok otim gi e yo makare. Jood bura kwayo doho mondo wit oko bura mar geng'o okang' mar chapo nying jogo e IEBC.